Jatend piny Kenya William Ruto oyango chenro mar sirkal machwalo kony ne jopiny e yor mbui motisi ni gava mkononi. E kindeno bende jatend piny Kenya William Ruto oyango chenro mar Gava Express machalo kod mano mar Huduma Centers mabiro konyo jopiny e gwenge ma pacho ka. Chenro ma kamago daro tije 5,000 mag sirkal ma aching' ma koro ibiro ta e yor mbui. Jatend piny bende oyango ni chudo mag chenro mag sirkal koro ibiro tim kitiyo gi namba mopuodhi mong'ere kaka paybill 222222 ka koro namba mamoko te ibiro lor e thuolo mar ndalo 90. Migago mar omenda ema biro tayo chudogo. Igeno ni chenro mag mbui ibiro juolo yuto mag sirkal kendo duoko chien mibadhi ma jabetie ka jopiny bende manyo chenro makamago achiel kachiel. Bende chenrogo eko geno maduoko chien safar mag jopiny ma kinde ka kinde ka gidhi manyo kony e apise mamoko mag piny owacho. Wawinjane kaka chenro no dhi nyime. Very good skills on the cyber side. We also are now looking at IoT, which is Internet of Things, working with, say, utility companies or transport companies. This is how you connect devices so, for example, on non-revenue water, we are working with EDOAS, for example, as a test and as a pilot to make sure that they can get a solution that allows them to reduce the non-revenue water. We can work with the Port Authority and others in terms of, and even the KRA in tracking transport. Good. Thank you very much, Peter. I think that's quite a good story. And I agree with you that cybersecurity is going to be the next big thing. As we transit government services onto the digital platform, we must be careful that it is secure. We appreciate what Safaricom is doing, but I've already instructed Waziri here to work with his team to make sure that we have a backup of all the services of government at the DOD, and we have another backup at a secure place, which I have told you where. You're going to have several backup facilities, and that because of the sensitivity of this platform, now that the whole of government is moving into that platform, security becomes front and center. And I have told Waziri here to consult with his colleague Owalo so that we can consolidate the whole of the e-citizen platform at the Ministry of Interior, so that we are also seized of the security requirements that are necessary to secure the delivery of government service on a platform that cannot be accessed by people who don't have to. That's great, Your Excellency, and we'll continue to work with the team. The final one is the communication itself. So we've worked with PHB Talk and the rest of the team in terms of coming up with the comms. And you've talked about the channels that we can enable, including the communication. We are experts in driving brand. You know what we did with Hustler Fund. We can also support on this, and very, very happy to be involved. Thank you, Peter. Your Excellency. Thank you. Thank you, Your Excellency. We now welcome you to the world of digital content creators. Your Excellency, these are among the 1,000 jobs that have been created by digitizing. Your Excellency, karibu sana. This here is Phil. He's a top film content creator, and he has an online radio show that is live already, Your Excellency. Ukiingia hapo sasa utakuwa live kwa studio akuuliza maswali mbili.
We are the people making a living out of the internet connectivity and digital content creation. And on this channel, we just have conversations with men and women who've achieved success so that we understand the path that they took. Tunataka kujua, how does one man out of 50 million Kenyans become the president of the Republic of Kenya? What constitutes, what's the DNA of such a man? Is it their upbringing? What virtues? What culture did you have? Yeah, we want to know, how did you get here? How did you achieve success? First, let me tell you, I'm just an ordinary Kenyan, like all other Kenyans. You don't have to be special, you don't have to be super, you don't have to be genius, you just need to be a simple Kenyan to be able to get where others get. And let me also tell you that we're all equal, both before God and before our Constitution. And you don't have to be special to achieve, or you don't have to be extraordinary to achieve extraordinary things. You can be ordinary, but still achieve extraordinary stuff. And being a leader is just like being an artist. I would also ask you, how did you, out of 50 million Kenyans, be the special guy that you are in your field? So it's just all of us are special in our own way. All of us have talent gifted differently. Not everybody can be president. Not everybody can be an artist, a good artist like yourself. It is just the paths people choose. But that does not make you extraordinary or special. It's just that you have an opportunity. God brings opportunities across. Hard work, determination, focus, drive, passion, takes you there. But you have to be available to do what you must do. Let me say this, that those of us who have the privilege to serve in certain categories, it is not because we are special. No, it is because we have opportunity. Very many Kenyans can do the job I do. Very many Kenyans can do the job you do, right? I consider myself privileged that out of 50 million Kenyans, I am today president. It's not because I am special in any way. God has given me an opportunity, and that is why I don't take it for granted, and that is why I work very hard, because I need to make a difference. That's why, for example, we are here today launching this program. A lady just across in Visa reminded me that when I told them as Visa that time, because they are supporting us on e-citizen, when I told her that we were going to have 5,000 government services in 6 months, she just said she didn't believe it, right? But today, she is part of the launch of 5,084 government services that will be available online, digitized, completed. There are another 3,000 something services that are halfway towards completion. So it just takes determination. It takes focus, and commitment. And that is why I want to persuade the people of Kenya that it may have looked difficult, 6 months ago. How are we going to move from 320 services that were available online that time to 5,084? I haven't done it alone. I have done it with a huge team. The people in the interior, I must say, they have done a wonderful job. The people in ICT, many Kenyans, the people working in ministries, departments, agencies, they have been part of this whole exercise. All I did is my part to provide the leadership. Then that we can go places if we provide the requisite leadership. Many people are asking many questions. Are we going to get 200,000 jobs? Are we going to 200,000 houses? Are we going to get 1 million jobs? I want to tell the people of Kenya, it's possible. It's doable. We just need to act together. We just need to act in concert. Many people never believe, for example,
that we will have a rollout of the Hustler Fund. In fact, some people, professionals, I don't want to say from where, told me, how is this going to work? This money will get lost. Nyasi mar piny Luo makelo kanyakla oganda Luo timore Homa Bay kogai mar Azimio One Kenya Alliance kod gavana ma Homa Bay gin moko kuom jotelo modhialo nyasino. Osebedo kaliekore ni ker manyien ma jodong Luo ibiro yangi e nyasino. Koro watudre achiel kachiel gi ripota mar Homa Bay Ali Awich mondo mi waler. Ali Abich, ka inyalo winja gi e thuolo ni inyalo nyisa ni to nyasi ma kamano osechakore to timore kama nade to gin jotelo mage moseyuoro nyaka sani. Kachiel kawan e alap tuke ma Homa Bay kaendi mana kaka wacho no endo nyasi mar piny Luo ma okelo kanyakla joluo mawuok e counties ang'wen kamoting'o county ma Homa Bay ka, county ma Siaya, county ma Migori kachiel kod mano ma Kisumu ochako romo margi ayanga odiochieng' ma kawuono. Romo mabiro chopo ng'ende odiochieng' ma kiny kendo nyaka sani gima nyalo wacho Milton en ni chakre okinyi ma kawuono ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga ma bende en e wende modhiale kinde romo mar piny Luo nindi ne omolo kaendi kendo romo bende oyuore kod governors ang'wen mawuok e counties ma Kaluo kamoting'o governor mag Homa Bay Gladys Wanga, nyawadgi ma Migori Ochila Yako, governor ma Siaya James Orengo kaachiel kod jalup governor ma Kisumu Matthews Owili, ka bende wabunge kata jood bura te mawuok e counties ang'wen ma Kaluo Milton bende oyuoro e romo ma kamaendi. Milton mana mapiyo piyo okinyi ma kawuono ne oganda onagi mano oyuoro e Homa Bay High School kama ne nyasi na kamano dhi nyime nobedo kod thuolo mar winjo sigand Luo ni to oganda Luo gin jamanade to ne giwuok e gwenge mage to gin kit tich mage ma gisebedo ka gitimo chakre chon kane giwuok e piny mar Sudan ma milambo ka gikalo Uganda ka gidonjo pinje ma onagi ma sani koro gidake. Gisani Milton en ogai mar Azimio ne pok oyudo thuolo mar wuoyo kendo igeno biro twak kod johera mage kaachiel kod oganda mag Luo masani koro nie stadium ma kaendi ma bende otesi ni Raila Odinga Homa Bay Stadium ma bende odhi yawo bang' ka osewuok e log tich mar county government kata office mar governor mar county ma bende gisani odhi nyime kod yawo kapok oyudo thuolo mar biro achiel kachiel nyaka lap tuke kaendi. Inyalo neno ka oganda mathoth mokalo oseyuoro kaendi kendo girito winjo ni to gin ang'o mabiro wuok kuom jotelo mag Luo masani koro oyuoro nyasi ma kamano. Milton mopore kod keto sigand Luo kod neno ni joluo oriwore bende mana kaka wacho no endi odiochieng' ma kiny wageno neno ni en ng'ano endo ma kata jaduong' mane mibiro yier kaka ker mar Luo manyien bang' tho mar jaduong' Willis Opiyo Tonde. Nyaka sani endi jodong Luo mawuok e counties ang'wen ma Kaluo kaendi obedo koromo margi ma bende ok oyiene ng'ato ang'ata dhiye ka ok in jaduong' mar jokanyo mag buch jodong Luo kendo sani endi gidhi koromo margi e kar mbalariany ma Tom Mboya ma bende wageno ni gibiro golo ni to en ng'ano endo ma ibiro sidhi kaka ker manyien mar jodong Luo odiochieng' ma kiny. Milton kaluwore kod ruodh goro ma jodong Luo nyocha wacho ni nyaka sani endi giseyudo kwan ji maromo 8 mane oro kwayo margi mar bedo ker mar Luo e gwenge mag Nyanza kaendi kendo ginde aput margi mar ng'eyo ni to kuom ji 8 mane oketo dwaro mar ng'eyo ni to mondo gibed ker mar Luo gin ng'at mane ma gibo wuogo makine giket ne oganda Luo kanyakla mondo ng'e ni en ng'a moyier kaka ker mar Luo. Gisani endi gima timore ni warito mondo mi ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga omole alap tuke ma Homa Bay kaendi kendo gima biro timo mokwongo en mondo mi oyaw alap tuke ni ayanga kaka gedo mar osebedo ka dhi nyime kendo neno ka oganda mathoth mokal oyuoro kaendi masani koro girito winjo ni to ote mane mabiro wuok kaendi. Bende chien kacha endi noneno ka jolony kata jogo eko mani kod ng'eyo matut e sigand Luo bende nobedo gi thuolo mar miyo johera mage kata jo Luo masani koro chokore Homa Bay kaendi bedo gi ng'eyo e wi sigand Luo kod bende keto okenge ma joluo osegoyo higa higni machien nyaka sani kod midhiro moko ma bende osekwako piny Luo kaendi masalam malo keto winjruok ok bed makare kind Luo. Bende Milton ok nyal wil moka wacho ni kata doko ni yiero mar ker kine timre kiny kendo kiny odong Luo masani kod yiero margi biro keto ayanga ni to gin ng'ano endo ma giyiero ka kom mar ker to waseneno ka ywaruok mapek kabisa osebedo ka kwako buch jodong Luo
kanitiere kweth ariyo mag jodongo machielo tielne kod jaduong' Nyandiko Ngadi ma bende ne osekwedo mokalo romo ma kamaendi, to kata kamano jodongo mamoko ma bende nyocha otende kod ker ma osenindo Willis Opiyo Otondi ema koro chokore kaendi kendo giwacho ni onge ker maluwo bang' ka nyocha Otondi osenindo, kendo gin kod thuolo mar yiero ker manyien odiochieng' makiny ne giketo ayanga ne oganda luo mondo ng'e ni to en ng'ano mabiro tayo oganda onagi kaka ker margi bang' ka tho mar Willis Opiyo Otondi. Bende Milton mopore kod wach mar yiero ker, piny luo waseneno obedo kod pogruok ahinya to weche mag siasa masani kodhi nyime pacho kaendi, kendo wageno ni bang' romo ni to wabiro neno ni to en ang'o ma jatend luo kata jatelo mar Azimio ma en Wendo Modhial e nyasi ni ma bende en patron mar Luo Council of Elders biro bedo go ne oganda onagi masani koro chokore e kaunti Homa Bay kaendi. Pod wago tache Homa Bay kaendi mondo wanene to gin ang'o gin mabiro dhi nyime ka odiochieng' makiny ema nyasi ni biro chopo e ng'iende, kama koro wabiro neno to en jaduong' mane ma owal mondo obed ker mar luo, kata doko ni ng'ur to osebedo ka wuok kuom jodongo mamoko ma bende seyo jowetegi masani koro obedo gi romo ma kawuono ka giwacho ni gin ema gin gi teko kata teku mar bedo ker mar luo kaluwore kod obok ma puodhogi kaka gin jogo eko ma bedo e kom mar luo Milton. Abiro wegi kanyo mana kaendi penjo to pod wago tach kaendi kendo wasingo ne joneno mag Ramogi TV ni wabiro ng'isogi to gin gigo eko mage ma sani koro dhi nyime kaluwore kod romo mokelo kanyakla jolony josiasa kaachiel kod jopiny mawuok e counties 4 makaluo masani koro choko romo Homa Bay ka romo ma chopo e ng'iende mare odiochieng' makiny e alap tuke ma Homa Bay High School Milton. Abich ageno ni wabiro medo tudore bang'e kisefwambo mathoth e wi romo ma kawuono. Komachielo bende wach mar manyo ker manyien ma jodong luo pod medo mako macha ka jopiny yango moko kuom kido gi gombo ma gigombo neno ka iyiero ker mar luo mongirore. To oganda luo dwaro ker machalo nade? George Bati miyowa duoko mogol kod jopiny e wi ker ma gidwaro. Ka koro ikruok ne nyasi mar keto e kom ker mar piny luo mako mach kaunti ma Homa Bay, jodongo kod jomatindo yango kit ker ma gidwaro kochakore kod hike, chia mare, chike luo kod were mar ng'ado rieko. Gilero bende ni degiher neno ker ma timbene kod kite nigi ranyisi mar juok piny. Idwaro ng'at ma jaduong' ma nigi mbi, kendo dwaro jaduong' ma jugi mar piny osemako. Ker idwaro bed ng'ama jahigni 65 kadhi nyime. Chon nene ng'ama bedo ker luo ne bedo jahigni 70, ng'at moseneno mang'eny, ng'at mong'eyo chike mag luo maber, manyalo pimo kaka ne luo ochakore, kaka ne luo wa Sudan kane biro. Culture and traditions nyaka bed ng'ama ong'eyo ma ka piny omoko to kodhi ire to nyalo wacho ni gima kama watimuru mondo piny oyawre. Jopiny bende wacho ni ker nyaka bed jadoho ma janyadhi mani kod chuny matut, kendo nyaka bed ng'at mani kod chiemo ma pare oriere kendo manyalo rito ganda. Ker ok nyal biro jadhako achiel, ker biro jadoho, nikech jadoho en ng'ama chunyi tut, to jadhako achiel wang' dhako chwanye nyalo kata mana dere, to jadoho to ka dhako chwanye to odhi od cha, odni koro kono nyaka chiemo dhako no makosa ne madogi to gidogi winjore. Ker biro ng'ama nigi chiemo, ker ok oketi ng'ama onge chiemo maka jodhi dala ne tinwang'o chiemo. Kaluwore ni kom ker en nyadhi kendo mise ma oriwo oganda, jopiny koni ker mar luo nyaka bed jaduong' ma chiko ite kendo ng'ado wach ma ok odok nyakonchiel. Ker en ng'at moketi makobet makawuoyo to wach nigi teko mar wach makowuot gima wacho ji winjo. Ok odok nyakonchiel, obedo e dier ji tir, koro ema ng'ado wach matim kama. Ker dwarore ng'ama neutral, en ng'ama ng'at ji te. Kaluwore kod weche mag siasa manyalo kelo gombo masani medo donjo e chuny oganda, jomatindo kod jomadongo onyiso ni geno mar piny nyalo mana chopo kare ka ker mar piny luo obedo maonge kod chind mibadhi moro amora. Obed jalno ma gie kite, en ng'at moro ma oonge gi mibadhi kata chiel. Obed ng'ama jaratiro, kendo ok en ng'ama dhi biro ni donje kom no ni biro pogo oganda. Ng'ama dwa bedo kom mar luo nyaka obedi ng'ama timbege beyo, ng'ama orito chike luo, mong'e tayo jopiny
okodonje weche mag siasa. Kata obedo ni weche mag siasa oseneno ewi chung' mar jodongo kod josiasa ewi kom ma en otiep yath ma oganda luo owinjo bed ni buoro e tiende, dwaro nitie mondo ker obed jal mariwo wi oganda kendo wuoth e konde duto ma joluo dake mar riwo piny luo. Obed ng'ama nyalo keto joluo gimoro achiel ma onge kama joluo moko bam midhiye. Obed ng'ama jatelo mong'eyo ni ji ni kuonde kendo wuoth kuom joluo duto te. Teko mar oganda en achiel mar ogandano. Kata obedo ni chung' mopogore oseneno ewi kom mar ker mar luo, geno mar oganda luo en ni komno owinjo tigo kaka tado moriwo oganda manyayo kwe kendo bed mise mar luo e kind ogendini mamoko. George Bati, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto oketo koke chik mar pogo omenda ne counties kaachiel kod gwenge mantiere chien e yore mag dongruok kata equalization fund. Chikno koro yawo agulu mar omenda maromo siling bilion 13.8 mibiro pogi ne kuonde od buche 34 ma pachoka mondo jiw chenro mag dongruok. Turkana, Mandera, Wajir, Samburu, Narok, Tana River, Isiolo kod Lamu gin moko kuom gwenge mabiro yudo omenda no. Pen chike mathurka yango na tamalo 0.5 mar omenda mochoki higa ka higa onego chwal ne agulu no mondo mi otim godo dongruok e gwenge mosedong' chien e chenro mag dongruok. Ramogi yena monda ka oyweyo mokwongo kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok gi mathoth e weche manyien mag Migago. Akwayo mondo ikonya, meher ni kanye sani. Arus mar osiep ni odiochieng' ma kawuono to sani in ywak. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha set hiyo 1 GB. Sana data yako ka kuku tu. Winam Cinema biro bedo ka yangu ni gik manyien. There is this beautiful flower in your garden that is one being plucked. To kaka wawachoga pile, ma en odwa. Wakelo ni sinema mapokineno e piny luo duto. Drama. Iwani umbi okawinji. Umbi asewinjo gi mabor. Nyiero. An kaka jadolo maesa, sama nyirombe pod oyie mar golo sadaka ni pesa ni waywere go kudi. Tuke mag hera. Jaberino kaka hera mapodi ni mit maracha. Ma yeni jo gweng gomba. Kod mor moloyo. Kik sinema mora mora bai. Ket wang'e wang' jowi mari mar Ramogi. Chieng' Jumapil, saa 2:15 otieno. Ma en odwa. $200 Hey Buddha, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenywa watu kama kuku juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial star 334 hash. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win.
kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo jowinjo. Jodak ma Kakamega geno mar yudo fungruok e kinde ma 10 kaunti noyango duoko piny nengo mar pi mikeyo e odundu mag mfereji ka noyango kambi manyien mabiro keyo pi e gwenge ma Kakamega. Gavana ma alworano Fernandes Barasa olero kenge mamoko mag bero chenro mag pi e kaunti no. Brenda Rawer ema nolosonwa lipodni. Jodak e gwenge koda bombe manie kaunti ma Kakamega geno yudo pi maler e nengo mofungore bang' 10 kaunti no yango duoko piny nengo pi. Chenro ma kamago ijiwo bang' kanyo gavana ma Kakamega Fernandes Barasa oyango kambi mar keyo pi e gwenge mong'ere kaka Kakruwasco. Kambi no koro biro bero chenro mag pi kanyakla kod kambi ma keyo pi e bombe ma Kakamega mapile ma en Kakruwasco. Magi gin moko kuom okange ma kaunti no kao e yaro chenro mag pi ne jopiny. My government is keen to raise access to safe and clean drinking water from the current 42% to 60% in the next 5 years. Gavana Barasa olero ni gibiro tiyo kod teko chieng' e keyo pi ne ji koda puothe ma Kakamega. Through the two companies, we will adopt solarization technologies to our water supplies to reduce the cost of operation and maintenance. Kaunti ma Kakamega bende medo gero kuonde choko kod kano pi ma igeno ni biro konyo e chenro mopogore opogore kama oting'o mago mag ohala. We will drill new boreholes and be firm in ensuring that all the water institutions adhere to good corporate governance. Pi maler medo chopo e sikunde, ute thieth kod kuonde mamoko. The Department of Water will also adopt the last mile strategy to ensure that more people are connected to water supplies. Lokruok ma kamagi timore e kinde ma kambi ma keyo pi e kaunti ma Kakamega Kakruwasco bende nyocha onywando obila e kedo kod kuo pi kod ketho mwandu mag pi e kaunti no. Sani koro jiwo jonyuol mondo bed akicha ne wuodhe mag nyithindgi kendo lalre kodgi mar neno ni giluwo tim makare e kinde ma ginie yueyo machuokni. Jokanyo migawo mar somo e kaunti ma Mombasa onyiso luor ni moko kuom jopuonjre medo donjo e timbe mag maundu kod anjawo e kinde ma giloro ni kaluwore gi jonyuol moko ojwang'o nyithindgi. Gikwayo jopuonj makare ne rowere mondo mi othegre kod yedhe mamero ji kod timbe maundu. Jokanyogo ne lose kinde mane gichwalo chiem kony ne oganda mang'aw e kinde mar nyasi mar Salam mar Idul Adha. Gharama ya maisha pia inaonekana iko juu sana, kwa sababu tulikuwa leo upande wa Kisauni, na katika hiyo hali tuliyojionea ni ya kusikitika, kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha. Pamoja na hivyo watu hawakuweza kutoroka kwa mvua, shughuli hawakutaka tukatize shughuli, wakawa wao ndio wanatuhimiza kwamba tuendelee kugawa. Changamoto ni kuwa hino ilikuwa ni sadaka, lakini sasa watu wamechukulia kama ndio ni kama lishe. Baada ya vijana wetu shule zikifungwa kwa ranaranda mitaani, basi wabakie mashuleni. Kitu alichokifanya His Excellency Governor Abdulswamad, tulianzisha mfumo maalum wa basari. Mtoto kama yule ambaye kwamba shule imefungwa akienda shule, tunampatia 150 kama allowance yake na tunampatia 250 kama basari fund yake. Kwa hivyo mtoto bi khiari, si lazima kwenda. E weche mamoko, en duol mochung' ne tayo nengo modhi mag nyamburko kod teko stima e pachoka EPRA olando ni gidhi lando nengo manyien mar modhi e pachoka chakre kawuono, ma biro ndalo machuok bang' jatend piny Kenya William Ruto puodho chik manyien mar omenda ma koro medo osuru mijuogo e nengo mauta. Lydia Okeyo keto e ler. En lendo ma idhi gol gi duol mochung' ne tayo modhi mag nyamburko kod teko stima e pachoka EPRA. Lendo ma koro dhi tero nengo mauta malo.
Kaluwore gi chik manyien mar omenda manoketi kogno gi jatend piny Kenya William Ruto, osuru michulo wi mauta ibiro chul nyadiriyo. E kinde ni oganda jo Kenya chulo osuru motisi ni VAT maromo $13.4 ewi lita ka lita ma petrol, $12.3 ewi lita ka lita ma diesel kod $11.9 ewi lita ka lita mar mauta mar taya. Lendo migeno tim tich abich gi duol mar Iprano koro ulo ni oganda jo Kenya biro chulo omenda maromo $26 kaka VAT ewi nengo ma petrol e lita ka lita, $25 e lita ka lita ma diesel kod $24 ewi lita ka lita mar mauta mataya. Medruok mar 16% mar osuru no nyiso ni lita ma petrol biro idho nyaka $195 ka diesel dhi idho nyaka $180, to mauta mataya dhi bedo $174 e boma ma Nairobi. E kaunti ma Kisumu, petrol biro idho kowuok ka $181 nyaka $194 diesel dhi wuok $167 nyaka $180 kama mauta mataya dhi wuok $161 nyaka $173 E kaunti ma Siaya, petrol dhi wuok $182 nyaka $195, diesel dhi wuok $167 nyaka $180 kama mauta mataya dhi wuok $162 nyaka $174. E kaunti ma Homa Bay, nengo petrol dhi wuok $182 nyaka $195 diesel $168 nyaka $181 kama mauta mataya dhi wuok $162 nyaka $174 ka Migori, petrol dhi wuok $183 nyaka $196 diesel bro wuok $169 nyaka $182 kama mauta mataya biro wuok $163 nyaka $175. Medo ke nengo ma wuota nenore ka gima dhi medo nengo mwandu e pacho ka nengo mag wuoth bende nitie luoro ni kidek medore. Jopiny pod medo golo pachgi ka girito lendo makamano. Upande wetu wa biashara tunaona kwamba biashara yetu imeathirika kwa sababu wale wateja ambao tulikuwa tunapanda unapata kwamba wanaenda kwa kazi zao kwa miguu kwa sababu gharama ya maisha imesonga. Kitu tu tunaomba kwamba sisi wa Kenya wacha tuvumilia, kama serikali iko na mwelekeo mzuri tuvumilie kwa muda fulani, tuona kama hiyo gharama ya kuongeza kwa bei ya mafuta itazaa matunda ama hapana. Hii kazi yetu itakaa ngumu sana. Chuma customer waongezi pesa, hii kazi yetu sasa tunaona ni kama tutapaki hizi mapigipigi. Sasa hata maroni ikuje uchukue juu sasa hatutaweza kufuel mafuta na tulipe maloni. Juu sasa unapata unaweka mafuta 200 na unaunda 200 tu. Na uko na familia, watoto wanahitaji chakula nyumbani. Lazima sasa tuongeze ile bei ya usafiri kutoka sehemu moja kufika sehemu nyingine. So lakini pia inakuwa challenge kwa sababu si rahisi, unajua watu pia kuongeza pesa. Mtu anaweza amua atembee. Obviously when inflation is getting high, it means you are buying lesser goods and time the prices go up. So pocket wise it's going to invade our pocket. Bang lendo maticha beach, Ipra biro lando nengo manyien kendo tarik 14 dwe mar 7. Lokruok mibiro tim e kind thuolo matin e dwe achiel kapile to ithoro chiw lendo no mag modhigo bang dwe achiel. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar Governors e pacho ka ochiwo lipot e chal mar loch gwenge. Governors medo ywak kaluwore kod nok mar omenda mamiyo nyaka sani pok gichulo gope ma bilion 159. Bende gilero ni dongruok kod fuok manitiere sectors mamoko kama gitiye oting'o mago mag thieth, pur, pi, teko, somo, dongruok mag bombe e kind mamoko. Chris Owino luono wachni kendo wadhi achiel kachiel mondo wawinjane ni Chris Owino ikonwa report mane. Chris Owino, inyalo nyisowa ni romo ni timore kama nade to ginang'o giri madongo ma telo mar Governors osekwayo? Erokamano Milton, mana ka iselero ka odiochieng' ma kawuono riwruok mar Governors e pacho kae
ne obago romo margi mar 10 kendo golo moko kuom okenge mag isegoyo ka counties ma pacho kae nyaka sirikal mag counties ne chak tich e higa mar 2013 bang' oganda jo Kenya goyo ombulu ne katiba mar 2010 mane ochiwo thuolo ne sirikal mag counties e pacho kae. Kane ochiwo twak makamano, jakom riwruok mar governors e pacho kae Anne Waiguru ne owacho ni sirikal mag counties osegoyo okenge madongo e pacho kae mar bero ngima jopiny e sectors mopogore opogore, sector mag thieth, e sector mag somo, e sector mag limbe kaachiel kod sector mopogore opogore kama gero wang' apeyni e pacho kae. Kaluwore kod Waiguru eni kuom higni 10 mokalo ma sirikal mag counties osebedo e telo kata e loch, piny owacho mamalo osechwalo omenda maromo trilion 2.9 ne sirikal mag counties machwalo chenro mag dongruok e gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Kopogore kod mano, Milton bende en ni sirikal mag counties bende oseyudo omenda maromo bilion 213 mag hola kowuok kuom jochiw kony mawuok e pinje ma oko kod ma pacho kae, kaachiel kod omenda maromo bilion 417 ka omenda mar hola kowuok e piny owacho mamalo. Kopogore kod mano bende COG kata riwruok mar governors olero okenge mag isegoyo e sekta mar thieth kaachiel kod sekta mar somo. Kaluwore kod penchik, nitiere migepe ma ne oter e piny owacho mag counties. Moko kuom migepego gin migepe mag somo kaachiel kod sekta mar pur nyaka sekta mar weche mag thieth. Ewi sekta mar thieth, piny owacho mag counties nigi songa e mano ma giwacho ni gisendiko nyamrerwa maromo 107,000 kagiwacho ni mano en achiel kuom okenge mag bero weche mag thieth e counties ma pacho kae. Ma emomiyo kuom thuolo mar higni 10 mokalo, sirikal mag counties osegoyo okang' kendo ndiko moheo nyamrerwa kata community health workers maromo 107,000 gwiye mar neno ni jopiny e counties duto 47 ma pacho kae oyudo weche mag thieth ma onge ng'ikruok moro amora. Kopogore kod mano bende sirikal mag counties oseketo okenge mopie mar neno ni giketo yedhe moromo e ute thieth ma pacho kae. Weche mag somo, sirikal mag counties nigi songa kuom mano ma giwacho ni gisechwalo omenda mathoth mar konyo e weche mag somo, to moloyo e skunde mag ECD kata miwacho pre-primary education, magiseketo omenda maromo trilion 2 gi wiye, maromo bilion 2 gi wiye mar konyo weche mag somo e skunde mag ECD. Kopogore kod mago bende sirikal mag counties wacho ni keto okenge mar neno ni ginyayo weche mag limbe e counties ma pacho kae, kaka achiel kuom yore mag choko osuru mar nywando kata jiwo weche mag dongruok e counties go. Moko kuom counties ma bende nigi songa kuom nyayo weche mag limbe gin counties mag Homa Bay, ma iwacho ni osebiro kod chenro mar ywayo jolimbe kadhi e county ma Homa Bay. Magi kuond weche mamoko ma bende owuok odiochieng' ma kawuono e kinde romo ma kamae, kama en romo mar 10 nyaka ne chak sirikal mag counties e pacho kae. Kata kamano, midhiero mathoth pod kwako counties higni 10 nyaka ne gichak tich. Midhiero maduong' ma bende governors ywago en deko mar omenda mag dongruok ma ichwalo ne sirikal mag counties kod piny owacho mamalo. To moloyo kamae en midhiero ma osebedo e piny owacho mamalo duto nyaka ne oganda jo Kenya kadh katiba mar 2010. Sirikal mar Jubilee e bwo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kaachiel kod sirikal masani mar Dr. William Samoei Ruto bende osebedo kod seyo ewi mano ma iwacho ni gichwalo omenda modeko ne sirikal mag counties, gino machocho weche mag dongruok e counties ma pacho kae. Kopogore kod mano bende nitiere weche mag mibadhi ma bende osegoyo tach e moko kuom counties ma pacho kae. Magi moko kuom weche ma wabiro loso ni eyo mopie kendo eyo ma odimbore e weche mago manyien
mag otieno. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino kuom ripot majaber makamano. Wadhi nyime nyaka Ramogi kama koro wayudo ni riwruok ma jopuonj NAT dwaro ni sirikal mondo med ndiko jopuonj e skunde mag piny owacho mag junior secondary mondo chenro mag JSS otimre e yo makare. Jagoro maduong' mar NAT Collins Oyuo koni ber komed omenda e skundego mibiro tigodo e chulo jopuonj, gero kilese kod somo kod tayo somo mondo dhi e yo makare maonge oharo mora mora. Collins Oyuo en jata tije mar NAT. One, we thanked the president for having employed over 35,000 teachers. But that is not enough. We still called upon His Excellency to look upon it by making more employments after the 20,000 that are supposed to be employed by the month of September this year. Reason being, understaffing in schools in this country is acute. Acute in the sense that some classes at some time go unattended to. And I think you can pick from what is happening with junior secondary schools. It is hue and cry all over in terms of teacher-pupil or teacher-student contact in junior secondary. Gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro owacho ni obiro keto jotich mabiro timo nonro e wi ywaruok mosebede kind kembe makeyo pi Malindi. Mung'aro nolero ni jotijego biro chiwo ripot e wi nonro moyudi e thuolo ma jumbe ariyo mabiro. Mung'aro nokoni ni biro kawo okang' mager ne machik ne jogo manoloro apise mag kembe moko makeyo pi, gino ma bende osemono jopiny moko yudo pi maler kaka dwarore. Bende gavana ma Kilifi no ojiwo jotich e kembe makeyo pi mondo mi odogi e tich e kinde ma nonro dhi nyime e wi ywaruok mantie. Masuala ya migomo na kuweza kutoa malalamishi yale mambo ambayo yanawakumba wafanyaji kazi. Kwa hivyo hatua ambayo tumesema tunachukua kwanza ni kuanzisha jopo maalum ambalo tutaweza kuleta ripoti kwangu baada ya wiki mbili kuhusu uchunguzi na masuala yale yote ambayo wafanyaji kazi wa kampuni ya Mawasco imelalamikia. Pia vile vile tumeuliza kampuni directors waweze kutafuta mbinu ya kuweza kuanza kufanya uchunguzi wa kina wa mambo ya kampuni hii ya maji ya Malindi. Jopur kaunti ma Kisii ni koda mor bang' yudo mitokni kod apiko matiyo kod teko mag sitima. Chenro no ero mane ochaki kod tend kaunti ma Kisii kaachiel kod riwruok mar Kisii Smart Community koro igeno ni biro kelo yot e chwalo mwandu mawuok e puothe nyaka e chiche mag gwengego. Kaluwore kod medruok e nengo mag modhi mag nyamburko, matokni weko kod apiko matiyo kod teko stima biro konyo e duoko chien pek ma chwalo mwandugo. Since this maybe September, October last year, the growth, we gained the trust. First, we created the trust with the farmers that we were working with, because we'd been there, since 2020, and 2 years later, we were still there. And now we are, if I'm not mistaken, we are aggregating 1,200 liters per day and working with 500 farmers. And we're doing that with 4 or 5 vehicles. And by August, we're going to have roughly 50 vehicles. So we're going to scale. With such a machines that I've seen here, the 3-wheel bikes, they need good roads for them to move. So our CCs here, I have seen the roads are good, they are not bad, even though they are weather roads, they are good. And this will facilitate faster movement of these bikes. We need to partner seriously with you, not only on the side of issues of daily, but on other areas. So I know with the other arrangements from, again, the LMCA, like we have done to other places who are having issues of fisheries,
activities of farming like peretrum, we can have an MOU so that again, as a county government, we take charge on monitoring of the activities and taking care of the interests of the farmer. Chenro mar wilo apiko matiyo kod petrol kod mago matiyo gi teko stima pod medo joriemb apiko penjo mathoth mokalo. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, nengo mag apikogo kaachiel kod chenro mag wilo apiko ma joriemb apiko tiyo godo sani gin moko kuom ler ma pod ok oyudore. Joriemb apiko e boma ma Nairobi mane oyuoro e romo kod jatend piny Kenya William Ruto juma mokalo ne ni kod geno ni gibiro yudo ler ewi chenro mag wilo apiko ma gitiyogo sani mag petrol kod mago matiyo kod sitima. Juma achiel bang' romono, penjo pod thoth. Gino pod chandowa. Iyudo ni most of our people gin gi loan. Koro ng'ama nigi loan biro loko gin adiera. Aya, mar ariyo penjo ma pod apenjo. Jo boxagi ama jo Honda ama jo TVS gibiro yie ni igolo engine margi to iketo nwa battery koro waringo gi ginene. Dogen tiere mpaka mag ginene mag kampuni gi. Kao pikipiki na gi battery. Battery nani ka miye nyawadwa ni be onyalo tiye mar nyawadwa ni to kopo no nyalo tiyo kuo dhi bedo malo sana mar battery nikech ng'ato bro neno ni kuliko odhi odware 80,000 konyewo go battery area time ng'ato ma nigi pikipiki mondo ogol ang'ono ogol mare cha okete mare. Moko kuomgi osetimo nonro ka penjo nengo mag apiko e duka. Duoko ma giyudo medo gi kibaji. Nawuon nadhi apenjo kenda showroom. Negi kona ni pikipiki no kinyiewe in cash kichulo pesa e lwedo en siling 260. Mano kobiro gi betri achiel. To betri ne kende betri yore en 140. Manyiso ni betri no en engine mar apiko no to kata nyiewo engine manyien mar apiko matiyo gi mo. Pikipiki no dhi medo mana ahinya nikech katieko chulo pikipiki no kakawe loan kakawe gi betri ne ariyo. Katieko chulo en 444 gi 470. Nasego kwanda kaka ng'ama dhano. Masani kidhi nyiewo pikipiki tidhi yude at around at a cost of 160 ama 150 cash. To macha to biro a cash of 260. Makichule loan to odhi costi like 400,000. Manyiso ni in the next 2 to 3 years pikipiki mar electronic cha odhi bedo 1 million. Ei chenro mane olanda nyasi mar Madaraka Day maigani, jo bodaboda nonego duoka apiko ma gin go ne piny owacho ka imiyo gi matiyo kod teko stima ma gibiro chulo mos chakore dwe mar 9. Ok en mana nengo mag apiko go kende makelo wich bar. Nairobi ka nigi tich mar apiko sana. Kech iyudo ni waringo kilomita 200, kilomita 300 kigo kwan kibedo piny mos. To mar electric ni iringo go 80 kilomita en osetho. Odwaro ni dhi charge. Ero no ng'iswa ni idwa kirnwa go every stage dhi bedo gi car charging. Pod wakia method mane magidwa tiyogo mar dhi keto chargings ginene stages. Anaja Migori agolo pikipiki ka chope dier Narok labda oko chajore maber to rumo gi e kore kanyo to gi e kind Narok kacha en Bungu mondo miangi yud charging system kanyo ama mondo mi ibed go simo ibed rescue might cost you a lot of inyalo bedo in danger. Pikipiki mar mafuta korumo na kata sani tada dhi total Ngong Road ka adhi lengo pikipiki na dhi goye mana piny. Kase goye piny tachunge tayawo tangi takude lembo takudhe. Kase kudhe to chako wuok odhi. Mar stima ni en korumo kata ka betri orumo eiye tieni kaka nyalo time akia. Kata bed ni moko kuomgi ni kod paro kaka chenro no nyalo tiyo, joriemb apiko moko dagi ma umo yie gi piny. Mimi natambua ya mafuta nikiweka mafuta nikani full tank nitaenda hadi Western. Hii ya electro itanifikisha Western. Itafika hapa ya Udhiru, Palimoru, pikipiki ishazima. Sasa mimi na prefer ya fuel. Odong' matin e dweche 2 to chenro mar chako chiwo apiko matiyo kod teko stima chakore. Kata kamano weg apiko pod wacho ni pok giyudo ler moromo ewi chenro no ma piny owacho keto chako dwe mar 9 higani. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.
En mor ni jopuonjre ma kaunti ma Baringo bang' jaod bura ma kaunti no Florence Jematia chako chenro mar keto taya gi ngwang'a yore kod kuonde loko ohala e gwengego. Chenro no geto chiwo thuolo mar timo ohala e gwengego kuom seche buora, ahinya to bang' piny yuso kendo neno na rita obedo makare ne jodak makono. Chenro mar keto taya gwenge ma Baringo manochak gi jaod bura ma kaunti ma Baringo Florence Jematia obiro kod gweth na jodak makono. Jonyuol onyiso morgi nikech koro jopuonjre mag gwengego nitiere kod thuolo mar timo sombgi katiyo gi teinigo ma en kaluwore gi onge mar stima e miechgi. Nje ya hizo maboma tunakuta ambayo wanafunzi wanafaidika sana kufanya homework, na hata vile kama vile tunajua ya kwamba familia mingi ni wale familia ambayo wajiwezi. So hii taa kama hii ya Mama County imesaidia hata katika area za elimu kuimarisha katika area hii. So now they can assess their assignments. Kuna CBC, they can do their homeworks at home. At some point, wengine wana places za kufanyia. Jo ohala magwenge maloko mkume kaunti ma Baringo bende onyiso mor margi ka koro gin kod nyalo matimo ohala nyaka e seche ma odeko ka gionge kod luoro. Venye hii taa ilikuja imekuwa msaada kwetu kwa sababu unapata masaa ya kufunga ikifika, hata bosi aenda na ufunguo wake, you still continue with your work. Unaendelea kama ni customer wako unammalizia. Imetusaidia kama wafanyabiashara katika hii town, kwa sababu hapo awali hatukukuwa tunakaa zaidi ya saa 3. Tunafikisha biashara yetu saa 3 hapa ama saa 2 tunaenda kwa sababu ya giza. Lakini siku hizi unakuta ambaye wale wafanyabiashara katika eneo hili wanaendeleza na biashara zao mpaka karibu saa 4, hata wengine hata saa 5. Wafanyabiashara wanaweza kufanya vizuri, wanaendeleza vya biashara vizuri. Jodak ma Baringo bende wacho ni nyaka ne teinigo chak liele kor gwengego weche makuo kod njore osedok piny. Tangu walikuwa kuna crimes mingi, kuna crimes mingi natendeka kwa center, but saizi light imefeza kufika. Geno margi en ni chenro ni biro dhi mbele gwenge mamoko e kaunti no mabende osebedo gi midhiero mar onge mar stima. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimi to ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Kanyiero kod mor dhi nyime. Nadwa bedo lawyer. Kaporo piene mininde okinyabal. Weche mopondo be medo ng'eyore. Weche ni dwa participation. Ni winjo. Pesa na mise cham. Oingo yie nyaka garus combine. Tukwe kethore kind ji. Wanamgwenya sisi. Onjaore. Ma town. To ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia. Tich abich ka tich abich. Saa 1 gi dakika 45 otieno. Tena gambuna medalau hasei kurama hane dalau utasei kurama era nungina nenie era nungina nenie ndizana na mama
Bas koro wadhi ane pap. Riwruok mar tuke mag adhula pacho ka FKF ofunjo kambi mar tim mar nyiri manie bwo higni 18 Junior Starlets mane ikore ne tuke mag Sekafa. FKF wacho ni gikawo okang' ma kamano kaluwore ga chiedh nade moluoro wach tukego. FKF wacho ni timno koro wuok e kambi kawuono kaluwore gi wuoruok mag tukego. Nyogi go tugo mogik mar osiep gi Mathare United Women ka jotugo mag timno nyiso chuny modolore kaluwore go okang' mosekawno ka japuonj mar timno Beldin Odemba bende ywak mokalo e wi okang' ma kamano. Jong'wech ma Kenya Dennis Tumuti kod Hannah Gadhinji oyudo midila mag silva gi bronze e tuke mag Heart Lake Run mar kilomita 5 e piny Canada. Tumuti nyoringo kuom dakika 14.27 moyudo silva e ng'wech manolo kod Andrew Davis ma Canada.